E kaunti ma Homa Bay Nyakorom Gajuanga bende yiena mar mondo mi arwak Newton Ogada. Newton Ogada Nyakorom Gajuanga en jalar kom mano mar Kasipul. Kar chung' od bura ma Kasipul bende nosedong' nono kaluwore kod tho mano mar mjumbe Charles Ong'ondo Were. Newton, kiwinja amosi ni misawa, Homa Bay ochiew nade? Homa Bay ochiew maber, piny mane gi luoch, but chiew maber. Erokamano ahinya. To kaunti ma Homa Bay kanya ahinya kar chung' od bura ma Kasipul bende naneno ka untiere koda hikruok motegno kendo campaigns bende naneno ka osechak time kar chung' od bura ma Kasipul. Inyalo mana nyiso maling' gima dhi nyime e ground kanyo? Kasipul waikre ne yiero mar by election, kendo gima timore Kasipul sani ni jowuoyi madwaro bedo e kom mar mbunge osewuok oko kendo gimanyo kura. To gima ber ni wamanye yo mokue, aneno ka aspirants ma manyo kura manye yo mokue ma ng'ama dhaw gi wadgi onge, ng'ama yenyo onge, beti moro mancha ni Kasipul cha be kawuono onge, kawuono na kwe, ji manya kura e yo maber kaka onego bed notimre e yo mar demokrasi. To Ogada bende ZB engineer mwantiere go de studio ma bende en jalar kom kar chung' od bura ma Ugunja noseyangonwa jolar kom ma Ugunja ma serious ma bende wacho nosebedo ka timo campaigns kata nosebedo ka ringe gwenge. Akiani kar chung' od bura ma Kasipul kanyo to chal nade? Kwanu ringo nade? Ka ber joma laro kom ma serious namba achiel en Newton Ogada ma wuoyo ni. Namba ariyo aneno ka nitiere kijana matin miluongo ni Mani Bior, ento menyo gi independent. Nitiere Philip Aroko, nitiere Collins Okeyo, nitiere Ajombuta, Otiende Rateng beni kanyo, but joma osewuok motegno gin jok ma luongo nyingigo. To jomoko bende pod nyalo wuok, pod nitiere gi time mar wuok, but joma ni front runners to joma kwanago. To irito welo mag ODM nikech ang'eni bende kiwacho ni Mani Bior ma bende Riaga, ang'eni nyinge Riaga, nyinge mano mar opande, biro bedo ka dhi gi independent. Ini wuon urito nominations yiero mag ODM koso? An ja ODM, an ja ODM, arito nomination mag ODM, arito party direction. Ng'eni yiero mar party nitiere inyalo time nyadidek, inyalo time through universal, inyalo time through consensus, to be inyalo time through party nyalo appoint ng'at achiel against everybody ka ji owinjore mondo en bedo dhi run that ticket. Koro what is directive from party? Maparo ni jo party biro nyisowa gima gidhi tiyo, nikech ka ng'iyo taneno ka between kawuono nyaka tarik 17 ok apar ka en time moromo minyalo time nomination. Party pok onyisowa preparation maber ma giiko kaka idhi time. Koro warito directive from the party, but an kaka Newton Ogada to an ja ODM. Gima dhi kwa jo ODM party ni wadwaro free and fair in any process ma gidhi wacho ni timego, wadwaro ni mondo time in a free and fair way. Erokamano ahinya. To bende kar chung' od bura ma Kasipul kanyo naneno kaka